Machinero nyakalo kamano kumedo Ramogi TV chindoni mar Migago. Kwa mbele ni Migago mauchung ne weche dongruok e aora ma Tana River midano ni Tana dwaro mondo okung pi mar aora no manie kaunti ma Tana River kaka yo mano mar nyayo pith mar chiemo ka gikano pi mibiro kuo e puothe kinde oro. Jakom mar Migago no Patrick Gishuru olero ni Migago no nigi nyalo mano mar loso chiemo maromo piny mangima. Omedo ni lil mar aluora okelo midhiero maduong' makelo nok mar pie gwengego. Jodak makanyo po chenro mar kano pi mawuok e aora ma Tana kendo duoko piny midhiero mar pi mapong'o aora no. Our major concern is to conserve the river, to ensure that you have constant water that will be available to the scheme, so that at least during the dry season we have enough resources for the storage of the water. We are focusing more on the manifesto that His Excellency the President has given us in terms of food production. You have a very big potential to feed this country from the rice farms that you have down here. And being on my first visit here as a chairperson of Tana is to ensure that the waters of Tana River is properly conserved. The irrigation schemes that fall under the river are properly protected, and the catchment of Tana River is going to be protected.